wach pod mar Ken to kamineno ipenjo godo Ken nitie point moro mokelo ma nyaka walerie kama kikolalni wach pod mar nera kami wachie ni jopiny bende odwa bete gi yom ni kanye maparo ni okwanyal laumo an gi kaka nene jopiny ahinya nikech kami wacho no jopiny bende ochiwo maling'ling Ken ing'eyo ni kata mana kuonde mwadakie gi nitiere jok ma uso nyaka yedhe mamoko gin yedhe magalagala maketho nyithindo to kidhi mi nyiso bila tibiro yudo ka aidha ine midhi dari kanyo nekech iketho wala kama jogi chieme nekech ichalo nade dine jopiny samoro nyocha no osechiwo report makacha nekech mokwongo obila kalo ga kanyo ka gichoko to kiwuok ma samoro japiny nye midhi nyiedhori to nitiere ja obila ma ng'ani nekech koro iyudo ka nyaka lesen joka noyude tok chik tiende no obila koponi mae gima ging'eyo to obila ma chak dog nyiso bwana cha ni ing'eyo ni gima timore ng'at moro kelo report ka to ng'at mokelo report ni aidha ine makoro ng'acha dhi manyi mondo tiek ngimani nekech iketho ohala makonyo obila to konyo ng'ani bende koro system mar mibadhi ni emomiyo ineno ka samoro kata jopiny bende nyalo luor nekech kiwuok tidhi neno kidhi bedo victimized makoro idong' kidiedo kendi koro magi bende samoro nyalo miyo jopiny bedo gi luoro kaka samoro iyudo ka inyalo paro Ken miyo moro manene gi ba ginene Kitengela mani winjo ko wacho ni odhiambo kodhiambo dwe ka dwe nitie pesa mokaw tero nang'o OCS Kitengela kocha tiyudo kaka gini nodhi oginene kaka jogi osebet ka choko omenda kuome koro iyudo ka gik ma kamagi bende dhi miyo jopiny luoro tiende ni tudruok e kind jopiny gi obila ma iwinjo nonego bed ni jopiny miyo obila thuolo ni kata mana e gweng' kama ji odakie ma be koro ji winjo ae in me be iwacho ni ing'eni tie aora kacha kale anene kong'o moro to obila biro dhi mako wuon gino to kosemake tinyisi ni wan ting'eno nyange mohoro koro mano midhiero ma wantiere godo kendo osechando ji mang'eny mar mondo mi giwuok giwach